Kamano maduong' kuom medo mana kete e weche manyien gi mago mag oimore. Ka bende gi sani wach ma bende pod wamedo luwo en kanyoero mar jafwambo machon Michael Oyier ma bende oland ni owito ngimane. Michael Oyier ma bende wachore ne yudo thieth mano kanyoero e kar thieth mar Nairobi Hospital owito ngimane odhiambo masani ka bende jofwambo, jotelo kanyakla kod jomamoko medo oro ote magi mag kuyo ne familia mare. Mano wach kanyoero ni jafwambo machon Michael Oyier owito ngimane e kindego ma bende ne omedo yudo thieth e osiptalno mano mar Nairobi, buore Nairobi. Wamedo timo mos ne familia mare. Ka wadhi mbele en ni skund